owach weche ma giwacho kotenore kod pinje mamoko to onge ng'at moro mantiere kacha ma bukre biro maki kendo nyalo timoni gimoro mopogore mana kama gintiere kae. Kaeto bang'e ikonwa gima waneno sani. Jotelo abila ma Cherargei ma bende iloso kuome mokuongo kacha, gima otang'o kacha, iwacho ni tim ma en godo chalo mar gun. To leadership waneno kata kowuok kuom Mudavadi kolero gima timore kendo gima osebedo ka gitimo kama gintiere kar kae. Demokrasia mar Afrika mangima kama wantiere kar ka. Wanene tem e piny Tanzania kod Cameroon. Erokamano, erokamano my brother. Awinjo ka osiepna ma un go e studio kanyono oluongo Cherangei ni yugi. Mano gima rach, mano dhok marach mok onego bed ni ng'ama long'o mawacho ni puonje mbalariany tiyogo e a leader moyier gi jomoko. Kata kwa keto ji scale, Cherangei en ng'ama pod tin to riek, en wakili, ok en kain. Kik ichak iluong jatelo moro ni yugi. Ka owacho gima rach tikone jatelo ka to rach. Ma to ok wayiego. Aparo ni Mudavadi ema owacho position mar sirkal. En owacho gima iluongo ni diplomacy. Cherangei to aparo ni aloso mana ne jo Kenya ka. Ok apar kata ni Museveni owinjo gima owacho kata Suluhu. En ma no incite joka mondo joka bende ong'e ni kara wabe jowago ok wadwar. Dala ka wanyalo bedo kod masukusuku kidogo wayware. To ywaruok ni emoseyawo the democratic space. Ywaruok ni emomiyo koro wa celebrate Honorable Raila Odinga. Ywaruok ni omiyo ji Kaweda gi nodhi Nyati House. Ko stand strong ni space nyaka bedi, Moi must go. A price to must be paid for freedom, for democracy. Jogo ema chulo. Kenya wa ka Jomo Kenyatta geri, Jaramogi Oginga Odinga geri, Achieng' Onego noriembo wasungu. Ka operation obiro, Moi obiro, Honorable Raila geri, Honorable Weda geri, noriembo wach Moi. Omiyo mana kaka Mudavadi owache, kichopo piny kaka Tanzania, iyudo nowach ni kata election mar president ni ok nyal challenge e court. En tich gi jo Tanganyika go mondo gi ensure ni giyawo that space, gigwe dhoodno moyawre. Jo Kenya bende ma bende dhi kuro ma bende wach freedom ilo. Nyalo kuodho negi ni bwana gini ok ubed abeda kanyo ni naomba kusalimia, naomba nini nini. Nitie moko mokoni open this door or we break it. Jaramogi taught us like that. So Mudavadi emoloso as a diplomat. Honorable Cherangei oloso kaka jagweng' maparo nomoro president kata protect presidency kata owuok e lit kata mirima manyocha wan go mar Gen Z nikech gin pok gigo gini space ma koro walose ni en space to be envied. En kama nyaka obed gi gima iluongo ni eternal vigilance. To an bende anuoyo ni kiwuok e Kenya ka kidhi ka jirani go wang'i joka jomoko joneko ochiengi. Jo Kenya ok gidwar Tanganyika, Uganda to ohero jo Kenya to Tanganyika to ok gidwar jo, the ordinary mwananchi ok dwar ja Kenya, oluoro ja Kenya ni ja Kenya en aggressive, en ja biashara, en ng'ama otegno. Omiyo ka gineni to gidwaro mana kaka gimoro wuog giriembi oko. To ng'ama strategic mariek madwa konyo the Tanzanians bende ibedo mariek, ok iwuog in the open. Bedo mariek, you are able to support as you move in. To katek wabed Kenya ka mos, wang'i marwa ni bende pok olosore maber, marwa ni pod iloso. Gima jotelo kaka Honorable Cherangei wacho kelo gima iluongo ni incitement. Aneno president, former president ma Botswana bende kabiro Kenya wa kayom emomiyo gibiro to giwacho gik ma giwacho. Ne en president, en dak nodhi olose gi jogo diere, odhi owach ni ah bwana in mari ni kaka itimo wadagi. Loso nying, loso ber kidhi ka jirani nikech ing'e ni Kenya ka ji dwa winjo gik ma kamago. Mago are wasting our time. Our airtime and our resources are being wasted by leaders. Makane ginie telo, mano onego bed ni giloso gi their counterpart, mano onego bed ni support resistance, ne giling' thi. Ka koro sani giyweyo gichamo Chivas Regal. Gichiemo maber to security oritogi to gigin. Koro ka gibiro Kenya ka ne oh, wadagi kia Paul Biya, wadagi kia Ang'ong'a. Odhi Uganda kata odhi Tanganyika, osiem ne President Yoweri Kaguta Museveni. Jaduong' sa oromo, ji yweyo. Dhi wach ne Suluhu ni mama, nyathiwa, 92% nyiso ni rigging otimore marach. We twe jo mulero go, we aweya. Odhi owachnegi kuro. Kenya wa ka wan odwa ni watim ang'o? Waidh loche wadhi wagine. Suluhu, Magufuli nowang'o nyaka gwendwa. Dhowa be ne gikawo. En mane wan jirani mwema, ne ok ogoye koko. Ne waling' wakono we wakaw Yesu. Omiyo an akwayo fellow Kenyans, activists, others ni tread with caution, tread with wisdom, tread with knowledge, tread with understanding. Kik idhi gi emotions gagoko. Tread strategically. Tread in a wise, calculated manner. Tread covertly. Eka inyalo konyo jo Kenya wa ka, tinyalo konyo jo Tanzania, tinyalo konyo jo Uganda. We don't want to lose any Kenya. Onge ja Kenya moro modwa ni otho oko. Wadwaro ni kidhi oko tikelo foreign exchange to wagero Kenjwa ni. Wadwaro ni kidhi oko kata kipuonjo tipuonji kono oyo giruno bende losuru kama. Piny be maber ahinya to be onge. Kata Amerka ma yande wawacho ni ber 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 ber. Bende samoro ineno ka kukni. Britain mano wacho ni ber ber ber. Yande uneno ka ji wang' awang'a ji timo mana looting kaka walut e Kenya ka. Kama ber ahinya ma perfect biro mana bedo ka Yesu Kristo oseduogo. Erokamano. Moketo sirikal mano maler. Otherwise, they would let us not think that the places which are perfect. Erokamano ahinya. Iwacho ni mae lwasi ma piny Kenya bende osebedo ka chiwo ne jotelo mawuok e pinje maoko kama gintiere. Ng'ato oseoro ote kawacho niya, Wakili Ambrose weda ywago mana gweno gi dhok manolal piny Tanzania.